the architects of the future. Kama chelo ni Jadolo Ezekiel Ksh.5M mayande no tudi ketho apar moting'o nek mag dhano magalamoro e bungu mashaka hola gikone koro wethuolo gi Doho mashanzu Mombasa. Maen bang' apiso gai mar jomin buche kone gisetieko nonro mag ketho mani tudogo Jadolo no kendo kwayo Doho mondo miyo wit bura no bang' rem yude kod ketho. Jadolo Ezekiel Ksh.5M mar kanisa mar New Life Prayer Center mantiere Mavueni Kilifi no chope Doho mashanzu mar winjo ng'eto makamano. Ebwo kinde mage Jadolo no nyocha okwayo Doho mondo mi owit bura no bang' apisas mane none rem chwalo report matude kod ketho mariwo tudruok gi nek oganda e bunge ma Shakahola. Jadolo Ezekiel Ksh.5M mar kanisa New Life Prayer Center mantiere Mavueni Kilifi ne ochopo e Doho mashanzu mar winjo ng'eto mogik mar buche mayande ne ochwal e Doho no. Ma en bang' Jadolo no e bwo kinde mamage kwayo Doho no mondo mi owit kuchande bura no bang' apisas mane none rem chwalo report matude kod ketho chigni apar moting'o nyaka mano mar nego dhano magalamoro e bungu ma Shakahola. Kawuono ni apiso gai mar jomin buche ne okwayo Doho mondo mi owit kuchande bura no bang' nonro rumo. We have the opinion, or the offices of the opinion, that the file be marked as closed. The file be closed at this stage, which Your Honor wish to have this letter form part of court record, as the investigations are now since complete and recommendations are contained in the respective police files have been forwarded to the office of the ODPP. I hereby proceed to discharge the respondent, Ezekiel Ksh.5M, and I discharge in respect of the respondents the orders made on the 2nd of May 2023 and the subsequent ones made on the 4th of May 2023. The cash bail of 1.5 million that was released, that was deposited rather, to be released to the depositor. And this file is now closed. Engino mane okelo fuongruok kod mor ne Jadolo Ezekiel kachiel kod lange. The information that was conceived wakati ambapo nashikwa was wrong, kwamba nimehusika. Serikali imefanya uchunguzi, wamedhibitisha sijahusika. Sio mimi nimewawekelea wao. Kwa hivyo I'm not angry with anybody. Hakuna mtu amenikosea. Hii ilikuwa ni test yangu, Mungu kuangalia kama mimi naweza nikasimamia ukweli na sitamuacha baada ya yote. A thing that should have been confirmed within one day, just by going to visit the premises of the church and to sort that issue, has taken 6 months. And I'm appealing to the Attorney General, the Registrar of Societies, that you have now seen where you are putting your strength, that the criminal arm is investigating Pastor. There is no criminal investigations on Pastor Ezekiel Ksh.5M. Jadolo Ezekiel mane omaki dwe mar ang'wen higani ne oduogo wethuolo kod rambun mar shillings milion 1.5 pesa maching mabende ne Doho ong'ado ni oduokne. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.